makar chung od bura ma Kikuyu dwani ja od bura margi Kimani Ichung'wah oger manyien tesend obila ma Kikuyu mane oger e kinde loch jowagunda. Jokanyogo ma ochung'ne arita e kinde oganda wacho ni owacho magi e kinde dhialo apisa mosetimo tich mong'ith e jiwo arita. Bende gidwaro mondo Kimani Ichung'wah ogerne apisa mag obila ma Kikuyu ute dak manyien ka gikoni ute ma apisas Jodak gi sani richo. Jalup County Commissioner ma Kikuyu Charles Laboso okoni agulu mar dongruok kuonde chung od bura NGCDF owinjo ket tenge omenda mar gero tesend obila kaka yor medo gi mijing'o mar tich ka okoni ma biro jiwo arita e gwengego. Wale ambao wanahusika na mijengo ya police station watujengee hii polisi yetu ya Kikuyu modern, kwa maana ile mjengo tuko nayo ni ile iliachwa wakati wa ubeberu. Kwa hivyo ombi langu na hata manyumba ya officers ni nyumba ambazo huwezi ukafurahia. Hata officer akitoka kwa akikaa kwa hiyo nyumba hawezi kuwa na raha. Give them equipment, give them offices, give them proper housing so that they also appreciate that they are part and parcel of the community. Chochote kile ambacho kinahitajika ambao labda serikali imekosa kulete, tunashikia pamoja kwa sababu hii usalama ni yetu na hao ni maafisa wetu na ni mzuri kufanya namna hiyo.